Ado teri kanea en wach malich ahinya ok na ng'eyo ni nyalo bedo midhiero. Jo ohala e chiro Maringa e sub county ma Karachuonyo East koro kwayo sirikal mondo owuog oko mapiyo resgi e lwet midhiero mag kich masiko monjogi kinde ka kinde. Kichgo magikoni oloso kar dak mekgi e kor sirni mag teyni mag sola. Chirono monjogi piny maru gino moseweyo jo ohala kod jopiny buora e alworano kod hinyruok mopogore opogore ka moko bende osewito ngimagi. Wach makoro siko rocho chenro mekgi mapile ka pile mag ohala kendo miyogi lala mathoth. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Kane giloso kod Ramogi TV, achiel kuom johalago mane kichgi omonjo juma mokalo kendo wegi hinyruoge lero ni kichgo bende ne okayo miyo moro ma hike oniang' kod jago mane gi ng'ol gino mane omiyo ring kodgi e ute thieth malworano. Jothurwa last week na bire chiro ka nang'iewo omena ka to kapok nariwa ni to kich nokayo dier wiya be momina na lido maler. Nitie mine moko madongo nogore piny ka ni kich ochako kayo ji. Mama mamoro sani nyaka sama wuoyi kodi ni remo osiptal ni kich nokayo makako nyalo timo onge. Dichuo moro be nitie ka mane rang'ol be ni kich okayo makata sama wuoyi kodi ni pod ok owuo en district hospital. Jwalago wacho ni monj magiseyudo e kinde mokalo noweyo ka nyathi moro nowito ngimane ka jaduong' moro to ngimane ne otony e lak tho bang' kich ne monjogi. Wach mamiyo ohala dok chien nikech jonyiepo bedo gi luoro to kata mana nyamburko mating'o mwandu kod jowuoth bende seche moko tamore chopo e chirono kaluwore gi luoro magin go mar monj kich. Machieng' moro shida nowuok punde makelo piringa ka notuo machiel kuom pols gi ma kich notugore nokayo nyathi moro ma nyathi machielo no otho mano higa 2 mokalo chien. Jaduong' moro be kich nokayo mangimane nobede kinda kuru gasumbi chakre ne ket konini solas gi chalo gima oged ne mana kich go eko. Kich osebedo ka chandowa onge kaka biashara biro dhi mbele nikech customer ko donjo e duka to neno kich go ero kumonjowa customer ringo dhi kuma dhiye wambe waloro dukni mekwa. Seche ma kich go wuok wayudo asara kabisa. To gikayo wa samoro mwaringi kaka wan jok ma use bora kwaringo mowe pesa wakanyo gichiko chung kanyo machiegni kich kanya ka joma lor koro waonge kweri kaka korka kich sama tin kuma ka ng'wech wuok ji kich omonjo ji iyudo ka koro ka ji ringo to ji ketho gik mang'eny idong' kiyudo asara mabor kich kata kwang'iyogi ok gin kich moko mane kata gi mo ma inyalo wacho ni nitie faida ma gimiyowa en lav ma wang' ka wang'. Jakom chiro Maringa Paul Sidhe to wacho ni kichgi oseloso kombe margi e sirni ma ok tin ne ochiko e chirono ka oywak ni mijing'o mekgi mag yudo konyruok e migepe mowinjore e kaunti ma Homa Bay osegore Luanda kinde duto. Pols ma wantiere wagi solar lights ochiko to chiko go te kaka ginoendo kata ng'ato wuothe e sand broido ka pols go te chumbe go endo kich odak e sama wuoyi ka e sa endieni to en tungni ma kich kayo johala ma en ng'wech koro keta jong'wech kagi ka sa osuru to gichope mapiyo to ka wan gi chandruok machalo weche mag kich tiyudo ka giywayo chien. Wase go dhok mondo konya korka kichni kone pol ariyo to modong' giweyo to gidhi adhiya koro modong' pod kayo wakae to koro gimedo mana nyuol gimedo madak e taya mamoko. Koro gikwayo piny owacho mar tend kaunti ma Homa Bay mondo donjre wachni mapiyo kaka nyalore oresgi e lwet kich mondo giyud lwasi makare mar timo ohala maonge luoro kod kionsko moro amora ni kich nyalo monjogi sa asaya. Koro wakwayo sirikal ni yo manade ma ginyalo tiyo godo be ni gitiyo gi chemical moro amora ma ginyalo nego godo weche mag kich gi endi mondo watimo ohala e yo moro mamuol gidonjre mapiyo piyo. Gidwa na spray mar yath mar kichni to gigonwa gini kata gotieno mondo kich no dar ka to ka gigonwa kichni to kini dhi nego na nyithindo. Ka nitie yo minyalo tiek go kich gie kata ka nitie yath minyalo go to go mondo mi walok e alwora maber kik wabed gi wasiwasi kinde duto. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, chiro Maringa Kojwach, kaunti ma Homa Bay.